Erokamano nyanya Karamogi kuom keto Ramogi TV waikore makare achiel kachiel kowuok Communication Center gi weche manyien mag migago. Mokwongo thuond weche. Riwruok bisobe makopere oywago pek mar ngima mapachoka. By going to the streets, the opposition confirms that they cannot form an alternative government because their work is to offer alternative solution to the existing ones. Josiasa maimbo ma Kenya okwedo paro madhi e ng'anyo kaluwore gi medruok mar nengo mauta e Thurka. In total, we target over 2,500 households e Kisumu County ma wan godo ma masira mar piny osebedo ka chando. Jodak ma Kabonyo Kanyagwal oyudo kony mar chiemo tok midhiero mar oula kaluwore gi koth ma medo chwe e gwengego. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Riwruok bisobe ma kanisa makopere KCCB okwedo nek ma oyaye mosebedo katimre pachoka ka giseo sirikal kuom rem rito ngima oganda jo Kenya kaka chik dwaro. Ka giloso gi jofwamb weche, jodologo ochiwo ranyisi mag nek magalagala mar joma noyudi koiki e bunge ma Kwa Binzaro yo Kilifi kod buche maende nofweny kata ringruok mande nofweny machiegni gi Kericho ka giseo migepe mag sirikal kuom remo timo nonro moching kendo kumo jogo mosiko ka hinyo ngima oganda. Kamano bende giseo nyiedhruok mag grube moko mag maundu masani osieko ka gigolo siem ni nyayo njore gi jotelo kendo jotelo moko ema sirogi. Why we think that they must be operating with powerful individuals behind them is that they seem to be moving around the country with impunity. People can't just move around killing others, threatening others, doing what they want in public forums. And the agencies in charge of security are watching as if nothing is happening. It is concerning us, and we are asking questions. Who could really be behind these goons? Who are their paymasters? Is somebody controlling these people from behind the curtains to achieve a particular political goal? Josiasa mawuok Imbo mar Kenya koro kwedo paro mar dhi e ng'anyo kaluwore gi medruok mar nengo mauta e pachoka. Kotelnegi gi jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli giwacho ni medruok mar nengo mauta biro kaluwore gi lweny madhi nyime e kind Amerika, Israel kod Iran. Giwacho bende ni kweth maketo sirikal tesre ok onego bed ni siayo oganda jo Kenya dhi e ng'anyo, chal manyalo medo rocho ochumi ma pachoka kendo chenro mag dongruok bende. Instead of the opposition giving alternative view to resolve this crisis, they have resorted to inciting Kenyans to go to the street to destroy their own country. We urge Kenyans to ignore the notion by the opposition because it's pure politics and they have no agenda to give alternative solution. By going to the streets, the opposition confirms that they cannot form an alternative government because their work is to offer alternative solution to the existing ones. To this extent, we want to stand with President William Ruto as leaders over the measures he has taken to cushion Kenyans against high cost of fuel caused by US-Iran war. It is not in control of the president as we speak. Now I want to urge the opposition, instead of inciting Kenyans to go on the streets, let them talk to the Kenyans to pray for those countries that are having wars. We as workers, we have said, whenever and all the time, whenever increases have been prompted by an economic situation in any given country, we pass it over to employer. Because employers' products also are increased and the services that they render to wananchi also pay for those services. So we people who have a collective bargaining agreement, workers and leaders, particularly our members, will be cautioned through negotiations and making sure that some increases, wage increases, are reflected in the collective bargaining agreement to cover our members.
Josiasa ma kaunti ma Machakos oseo piny owacho kuom nengo mauta ma giwacho ni malo kendo dhi hinyo ofuko oganda jo Kenya. Kotelnegi kod gavana ma kaunti no Wavinya Ndeti, giwacho ni jo Kenya nigo sigo mapek ahinya kaluwore kod osuru mamalo ma jatend piny oketo, paro mosir kod jalupne Francis Mwangangi. Ne gilose gwenge ma Matungulu kama gise bende jotelo matiyo marach gi rawere ahinya to mago matiyo gi kweth njore e rocho rombe mag siasa. Machakos Youth Service ya Kenya tumekuwa na maafa mengi sana. Thank you. Tuko na furaha zaidi sababu governor, vile mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, hii taxes na revenue ile pesa yote wanaweka kwa mafuta watoe, ndio watu wetu waweze kununua mafuta kwa bei rahisi, kwa sababu vijana wa bodaboda wataanza kupata shida, wenye magari transport, wenye matatu sasa wataanza kupandisha fare na watu hawana pesa. Kwa hivyo hii levy ya mafuta wa jamani itolewe, any taxes ya mafuta itolewe, kwanza watu wetu wa breathe, kwa sababu kutoka wakati wa COVID tumekuja maisha gharama imefanya nini, imepanda. Kwa hivyo tuangalie wa jamani, hizo taxes zote tutoe ndio watu wetu waweze kusaidika. Gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya owacho ni medruok mar nengo mauta e pachoka dhi medo nengo maloso chiemo e thurka. Olero ni en kinde ma jopur keto yedhe e cham ka gitiyo kod mauta mar diesel, okang' mowacho ni dhi medo nengo mar pur kendo bang'e kelo idho mar nengo mar chiemo e higa manyien. Natembeya nokwayo sirikal mondo chop kare singo mar reso ngima jo Kenya kokalo e duoko piny osuru ma pachoka. Juzi walidanganya kwamba wamepunguza ushuru kwa mafuta, wakapunguza kidogo, lakini bila kuongeza bei ya mafuta, ile ushuru walipunguza, hata mafuta imekuwa ya bei kali kuliko vile ilikuwa na hiyo ushuru sasa hivi. Wanadanganya Wakenya, serikali imekuwa ni ya uongo, ya ukora, anadanganya watu kabisa. Na bei ya mafuta ikipanda kila kitu inapanda. Sasa wewe kama ni president wa Kenya, Bwana Ruto, unaongeza bei ya mafuta. Na vile uchumi uko mbaya namna hii. Unaelewa Kenya wanakaa namna gani kweli? Hii umaskini anaelewa kweli? Maana kama unaelewa, kitu ya kwanza ni kucushion Kenyans against the adverse conditions of the economy ambayo sio mzuri. World economy all over. Hata America wana cushion watu wao. And first world. Lakini hapo na wachilia mwananchi aenda pambane na hali yake. Na ndiposa watu wetu tunasema kwamba mwaka ujao lazima tupige kura ambayo inaleta mabadiliko. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Hassan Omar odok ne sirikal ma pachoka ewi medruok mar nengo mauta mar ni chal makamano biro kaluwore gi lweny madhi nyime e ugwe madiere. E kindeno bende oseo weche manyowachi kod jatend DCP Rigathi Gachagua ni gibiro dhi e ng'anyo kapo ni nengo mar mauta ok odwok piny. Giwacho ni Gachagua ni mondo mi ochiw yore minyalo med godo bero ngima kata uchumi ma Kenya moloyo luongo nying jatend piny kinde ka kinde. You know, hii nchi si mtu mmoja. We are getting concerned that one person will wake up every morning, pick on a subject matter, malign one person after another, and think he can get away because there's a community or some people he appeals to that he will ask to the streets. He's asking for mass action of an international fuel crisis. If Rigiji was sincere, the same way once upon a time he called on Trump to arrest certain people from Kenya, Rigiji should be calling for mass action against Trump and the war criminal Netanyahu. Those are the people who created this crisis, not William Ruto, not the people of Kenya, not trying to put young men to the streets to come and loot and destroy property. Those are the people you should be calling for mass action for. Lakini wajua ukiwa maumau bandia, hiyo ndio kazi unafanya. Vitisho vya urongo na kutisha wale ambao unafikiria hawezi kufanya kitu. Finally, I wish to take this opportunity to commend the government for taking progressive steps to navigate the prevailing challenges and cushion consumers from the adverse effects of the international oil price shocks. And this I want to assure the people of Kenya. I think the government is extremely compassionate. It appreciates the crisis that we have been driven to by the illegal war in the Middle East. And I am sure that all reasonable measures will be taken, even as we progress to readjust the interventions
Duol marango dongruok ma kembe mag majan chai e Kenya, Kenya Tea Development Agency, onyiso luoro margi ewi midhiero ma giwacho nochimo kembe mag majan chai kaluwore gi lweny madhi nyime e pinje mag Warabu. Kaluwore kod duolno, piny Kenya sani ni kod chai ma nengone ohewo siling bilion 3 e kuonde mikane mwanduno kaluwore kod nok mar meli maditergi oko mar Kenya. Bende gilero ni moko kuom omenda mabalang' ma jopur mag chai onego yudi dipo kodeko kuom thuolo mar dweche 2 kendo lwar kod nengo mare maromo siling 10 kuom kilo ka kilo kaluwore kod midhiero no kod medruok mar bech mauta e pachoka. This product is majorly one of the most taxed in Kenya. And we know tea is one of the major forex earner in Kenya. So as we look at all these issues that are rising, we appeal to the government, as others are appealing for some of removal of taxes and levies that were introduced. We also appeal for review of certain taxes that are levied on this product. These issues, I'm sure that we will also get government timely intervention so that the shock does not really go and hit the farmers on the ground. So we're appealing to the government so that because they already know and they are planning for this, that they intervene in time during this very difficult time. Last year, of course, we had a lot of stocks, but as we were moving away from the stocks, we did not expect that there was going to be an issue of the war this year. And of course, it is going now to affect the tea industry. Kaluwore gi nengo mar mauta momedore pachoka, moko kuom jodak ma Bungoma ahinya to joriemb apiko obwogo mar medo nengo mar wuoth ma neno ni gichopo dwaro margi e ngima ma pile ka pile. Kane gilose boma ma Bungoma, jotend weg apiko kod joriemb apiko owacho ni medruok e nengo mauta osekelo negi buok kata bang' sirikal keto negi singo mathoth e kinde ma kampen. Na hii serikali, sisi kama watu wa bodaboda na watu wa mama mboka, watu wa makanga, hii serikali rais usisema ni serikali yetu. Sasa isikuwe serikali yetu yenye unapandisha vitu mpaka mafuta. Unajua ukipandisha mafuta, ni kama sasa umeanzia up, tunarudi bottom. Na wao sema bottom up. Sasa hii tunaona hii bottom up haitusaidii. Tulishtuka sana kuona bei ya mafuta imepandishwa na shilingi 40. Na hii serikali si tulishabikia. Tulipiga kura tukijua vitu inaenda kutengenezwa mzuri. Sasa hatujui what went wrong with Ruto. And Opiyo Wandayi. Tunataka Opiyo Wandayi kama kazi imemshinda resign. Station mingi hakuna mafuta. Station moja tunapanga laini. Karibu 12 hours. Utafanya kazi saa ngapi? Naomba serikali mtusaidie kwa hiyo maneno. Mafuta ipatikane nchi yetu. Tuendelee kazi. Watoto ya potapota ndio wanasaidia sisi. Na kwa nini mnapandisha mafuta namna hii? Sasa mimi nimetoka kilomita 10 na miguu kwa sababu sina pesa ya kutosha. Mnaniona tu usafi lakini pesa mmeficha yote. Wale viongozi ambao sisi tunachakua, kwa nini hawawezi kuongea? Jodak ma kaunti ma Nakuru masiro kweth siasa ma Linda Mwananchi motelne kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna okwayo jodak ma Nakuru mondo owuog oko kar romgi mar rwako kwethno e limbe ma siasa magidhi timo Nakuru Jumapil tarik 19 madweni. Ka giloso kod jofwambo tok romo mane gitimo, jodago bende okwayo mondo kwe obedie kinde mar romono ma Jumapil ka gisiemo kweth ma josiasa manigi paro mar kelo tulo e kinde romono kaka oseneno e rombe mamoko ma gisebago chien kanyo. Gidwaro nobila mondo ket arita kwe e kinde mar romono ka bende gigolo ywak e wi nengo mar mauta momedore makoro miyo jopiny midhiero. The issue of fuel prices, and our principals have made pronouncement on social medias on the same, and on Sunday we are also going to give direction on the same on how we need to approach this government. Tungependa kusema hii meli ya Linda Mwananchi imeondoka na hakuna chochote kitasimama mbele kitusimamishe. Ya pili,
ni kuwaalika wananchi wa Nakuru mujitokeze kwa wingi. Tunawahitaji wote kuanzia kanisani hadi Mazembe grounds. Nina imani kwamba Linda Mwananchi ina confirm kwamba ipo siku, for sure there is a day that will come that we shall all sing hallelujah that we are tumekomboa Nakuru na tumekomboa nchi yetu. Nachukua nafasi hii nimkaribishe Bwana Sifuna na viongozi wote, na niwaombe wajihisi kwamba wako nyumbani, kwa sababu hapa ndipo tunaita Nakuru County. If Nakuru coughs, the whole country will cough. Nchi yote inasema ni wakati wa mabadiliko. Tarehe 19 tutakuwa tunafanya what we are calling a historical declaration right here in Nakuru. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote wa Kenya waangazie mkutano huu kupitia runinga, na pia wale ambao wataweza kufika waje kule katika uwanja wa Mazembe. Duol matayo yiero pacho ka IEBC ochiwo ranyisi mar kaka giikore ne yiero maduong' ma higa 2027 ka gidwaro mondo mi sirikal omednegi omenda e bajet mar omenda mabiro. Ma giwacho ni biro konyo e tayo yierono e yo makare. Wawinjane kaka chenro ma kamano dhi nyime. Commission Chair, Commissioners and ourselves as Secretary for this cordial discussion. And thank you for opening our eyes also, because this is an issue that we are, of course, it's a new issue, it's a new trend. And as we have agreed that it's not possible for us to do it alone, we'll be working very closely with this committee. And indeed, I agree with you. And budget allowing, and again, the beauty is the budget will come to you. When we bring it, we want to work with you, because you see, sometimes when we make this decision, sometimes when we make this plea, and you haven't seen it yourself, so that we have representatives of this committee working closely with our teams in justifying some of the decisions that we are going to make. So we undertake to work with you, bring you up to speed at every level that we will be undertaking, and especially beginning this July when we begin the process of of mapping. We need to start mapping these areas that we want to venture into, and water education, so that then you are able to bring it to the floor of the House in real time and explain to members what actually is transpiring out there. So therefore, we once again commit ourselves into this inclusion process and work with you going forward in deepening our relationship. Thank you very much, and I call it a day. Thank you. Do you want to mention something when you want to end? Yes, Chair, before you end, I know you are ending, and I just want, if you'll allow me, because as I'm a Kenyan, yes, this is the diaspora committee we are talking about outside, but if you'll allow me that I can bring them home so that I can ask something, because here we are with the IEBC, if you'll allow me as a chair. You have heard of that, and I think we need to, we'll be giving direction later. We'll be giving direction later. It depends. I think it's a very simple question. Since this is the first meeting with them, let's also read the document and then incorporate other things which we might have out cropped, then you can communicate to them. No, I think it's a very straight question. They can answer from it. It's a very simple one, not that you can have to read. Not that you have okay, to go. if you have already the answer? I actually didn't get the answer. You could repeat it. Okay, if you don't, let us know. But what I'm asking, Mr. Chair, is that now the registration is ongoing in Kenya, and maybe the turnout, if it's going to increase, the citizen will come out to register. But the problem during the voting... Erokamano Nyakwaramogi, magi gin weche manyien mag migago. Wadhi nyime gi weche manyien. An gi ote kamar Obilo Derrick, Director mar Konims Academy Kabondo. Wamor gi chenro mar Ramogi kaka choponwa e yo makare. Ng'ato ndiko na ote ka ni please send me some money, I don't have enough to buy smartphone. Sawa. Engineer Gordon Ochieng Odeny Janyakach Kadianga, jotelo ma support sirikal wi medruok mar mauta be gineno kaka ngima tek adier mano pachi. Kaito machielo bende aneno ni useo makare en mana ni Ruto gi Wandai omedonwa bech mafuta awuoro gi mano pachi. Sirikal okonyo mapiyo koluwo jotendwa gi
e yor mauta. An George Lago mar Maseno University. Nyakaramogi wadhi e yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth. Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Niti pile ka pile ne nitie gimor mang'eny ahinya e ngimane. To ka aneno kaka en ochalo, awinjo malit e chunya. Niti ne ng'ama mor ahinya. To pile ka aneno koling kaka en oling'no, awinjo matek ahinya pari. Machiegni kendo, migao mathietho yango ni counties 26 ma pacho ka gin mago ma midhiero matho mag nyithindo ng'enyie mokalo. Kaluwore kod migao no mathieth ochiko duol makeo yedhe pacho ka KEMSA mondo mi ochwal yedhe mapiyo ne counties ma kamago kaka yo mar kedo gi midhiero mar tho nyithinde to gi mine mapek. Magi timore e kinde ma oyangore ni nyithindo maromo 90 kod mine ma ok tin 15 wito ngimagi pile ka pile pacho ka e gwenge ma counties mokwan go eko. Ability percent of facilities had medicines for mental health. The national protocols, I believe when it comes in, you start. The maternal newborn deaths, our mortality rate in our country is unacceptable. It's unacceptable. And it is being now led by the president himself, not me and not by the Council of Governors. And the DG has formed a team working with the Council of Governors. We have identified 26 high burden counties. Now I'm going to send another letter to KEMSA today, telling KEMSA that you can deny the counties any other commodity, but not those ones. Jatend migao mathieth Eden Duale owacho ni sirikal biro chulo gowi mar siling bilion 4 mibandho kod ute mag thieth e wi chenro mane gichiwo e bokumba mar SHA mar NHIF. Kaluwore kod jatend migao no, gowino nitiere omenda mar bajet mambalang' ma jatend piny osepuodho kendo ibiro chak chulo ute mag thieth mopogore opogore mani sirikal nigi gopgi maromo milion 10 kadhi nyime. Okang' mageno konyo ute mag thieth matindo manoyudo midhiero e wi gopego.
Gope modong' ibiro nywandi e budget mar omenda 2026 2027. In the supplementary budget that was passed, we have allocated 4 billion shillings, ready for payment next week. And these are people who owe the former NHIF between 1 shilling to 10 billion. This, the final bit of the work that is being undertaken by the Benefits Package Tariffs Advisory Panel, the menu that we are going to offer Kenyans. This work is ongoing and is shared by one of us, Professor Walter Jaoko. We are reviewing the entire package that we offer under Social Health Authority, and this is the right time for you to be able to bring your considerations into this discussion. Work that has been done be paid for. We cannot be begging a finance system to pay us for work that has been done. And therefore the challenges that the Social Health Authority is having in not paying those who have actually done work should be rectified, and Kenya Medical Association will assist in smoothening this. Riwruogi ochiwo thieth mar kuso dwaro ni mondo mi olor ka thieth ma Ishiara level 4 ka giwacho ni ka thieth no keto ngima jo Kenya kama tek. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruogno George Gibore, Ten County ma Embu oserem tayo makare kaka itiyo gomenda michwalo ne ka thiethno. E kinde limbe margi mar rango chal mar od thiethno, giwacho ni ne gifwenyo kwan mapiny mar jochiw thieth, nok mar gigo mitiyo godo e chiwo thieth, kod bedo ni od thiethno ero ok chiw chenro mamoko madwarore. Waziri ambaye anasimamia shughuli za afya ndiye sababu kubwa ya kudidimia za huduma za afya katika gatuzi hili la Embu. Na ujue kwamba huyu anaweza hata thubutu kuambia wananchi kwamba hakuna mahali watampeleka. The Department ya Health, their biggest goal inataka wakae vizuri on paper, looking good on paper, lakini ukikuja kwa ground vitu zinakuwa tofauti. Na wameweza kudanganya governor na governor akawakubalia kabisa. Hospitali kama hii inajiita level 4 hospital, ukienda ni nyasi tupu, milango kwa choo hakuna. Zile neti zinatumika katika wards zetu, utanjua hizo ni curtains peke yake. Vitanda ukiziangalia utashindwa ama hii ni hospitali. Nonro uso mafuoni mag del kaka nyarogno manitudo godo osiptal mar Medihill owito oko gi kamati mar od bura mar thieth manche notimo nonro bang' yudo ni osiptalno ler e wi ng'ur manitudego. Kara kamano komiti no yango ni en adier ni osiptalno osebedo katimo thieth maloko kendo pidho fuoni mag nyarogno. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Komiti mochwe kom kod ja od bura maseme Dr. James Njikal ne ochako nonro margi e higa achiel mosekalo bang' migawo mar thieth mar Aden Duale ne wito oko lesen mag timo thieth mag nyarogno e osiptal ma Medihill e boma maduong' ma Eldoret. Kata kamano, kamitino olero ni ne okawo neno e gwelo pach jopiny kendo tudore kod migepe mamoko mag piny owacho e kind dwe mar 5 kod dwe mar 11 mar higa mar 2025. E duoko mar kamitino, gilero ni ok giyudo osiptal mar Medihill kod ketho moramora e wi ng'ur mane itude godo mar uso fuoni mag del kaka nyarogno. Kata kamano, kamitino mar Senate koro chwalo mondo owe thuolo osiptal mar Medihill e wi ageng'a mane oketne kanyakla kod osiptal machielo mar St. Luke's to kod mar Oak Tree maduto yudore boma maduong' ma Eldoret mane mieno kod ketho makamano. Ripod kamitino olero ni luruok kod chike matayo thieth mag fuoni pachoka pok oketi motegno kendo chiwo gete ne migepe man kod ting' mondo kik ninde kilas
Giko ni chik dwarore mondo keti mabiro tayo chenro makamago. Pachoka bende oket nyong'ong ne duol mar obila mar IPOA kod mano marango weche mag mibadhi Thurka. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Sirikal kokalo kuom migawo mar somo kod bad migawo matimo nonro mag semester otieko chenro mag tiego jopuonj sikunde mag senior secondary e kaunti mar Homa Bay kaka ginyalo tiyo gi yor mbui manyasani mong'ere kaka Artificial Intelligence AI e timo nonro kod konyogi e keto tim lai mar somo ma CBE. Ali Abich nigi ler mathoth. Tiegruok ma kamano mosebedo kadhi nyime kuom ndalo adek e skund Yawuoyi ma Mbita e kar bura ma Suba North ne okelo kanyakla jopuonj skunde ma senior secondary county ma Homa Bay kane en mar tiego jopuonj e chwalo chenro mag puonj kokalo yor lony manyasani ma ong'ere kaka Artificial Intelligence AI. Chenro mane tayo gi piny owacho kokalo migawo mar somo komakore kod migawo mar Semester. Director mochung'ne somo e county ma Homa Bay Eunice Aemba mane loso e kinde tiegruok ma kamano wacho ni odhi miyo jopuonj bedo kolony e yore mag mbui kaluwore kod kit somo manyasani ma ong'ere ni competency based education CBE. Objective is to ensure that our teachers are able to use ICT to integrate during the teaching process. ICT in itself has played a very key role. One, it helps our teachers be able to do a lot of research far and wide using very little resources. Two, it also helps the learners themselves be able to do research. And as teachers who are the guides, once they get the way to maneuver around it, they are able to also support our learners. So when we use ICT, the learners' attentiveness in class is seen to be higher. Tiegruok ma kamano bende dhi konyo jopuonj e timo nonro yore mag mbui motenore kod gigo monego bed ni gipuonjo skunde ma gintie ka bende biro konyo jopuonj ng'eyo gigo monego bed ni gitiyogo e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag puonjo. We are also introducing our teachers on AI, use of AI as a tool in teaching. What it will do is it will ease the work of our teachers so that they are able to even prepare faster. You understand the work is still enormous. The training is focusing on the use of artificial intelligence, which is something that is not so new, but in the space of education, it's something that we want to introduce to teachers to be able to, have a more better range of tools that they can use for purposes of planning their lessons or scheming. Moko kuom jopuonj mano yuoro tiegruok ma kamano ne okoni odhi miyo gilony e yore mag mbui ma koro gidhi tiyogo ka giwacho ni piny oselokore kendo yore mag mbui na achiel kuom kuondego eko ma gitiyogo kinde ka kinde chenro mag puonj. I want to register my ideas by saying that ICT is one of the core subjects in CBE, and as a core subject we need to be equipped with the ICT skills so that we can be able to assist the learners, because digital literacy is one of the core competencies in CBE, and therefore we need to be equipped with the skills as teachers so that we can be used as facilitators to help or guide the learners. An kae mondo ang'e matut kuom puonjruok mar tiyo gi kompyuta kata elony manyasani mondo puonj nyithindo somo mar science, apuonjo biology, kendo ang'eyo ni kokalo kuom lony man go nyithindo bro yudo puonjruok malong'o kendo makare ma ginyalo puonjorego kata gin mabor gi class kata okwan machiegni kodgi, but gibro yudo kaka wanyalo tudore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruoge mochung'ne weche mag somo kotelnegi kod limo bora okwedo riwruok mar jopuonj ma mine Kewota kuom ng'ado sach jopuonjgo dwe ka dwe ka ok gipuodho. Riwruogego wacho ni Kewota onge kod ratiro mar ng'ado omendagi ka koro gidwaro ni duol mochung'ne mibadhi pacho ka EACC mondo tim nonro mar neno ni odwoko omendago. Gidwaro bende ni mondo miduol mochung'ne ndiko jopuonje tich TSC mondo chiw report ewi wachno. The fact that they're carrying out an illegal deduction and they're still
if they are still in office, what we really need to call up for now is the stoppage of any deduction of anyone who had not given their consent. We really urge for speedy and conclusive investigations to ensure that we unearth this thing that has been demoralizing our teachers, because we still insist a teacher who is demoralized cannot deliver in the classroom. Kaka okang' maduoko chien yore mag mibadhi e kinde choko osuru e kaunti ma Tana River, duol mochung' ne choko osuru e kaunti no oyango chako tiyo kod lony manyasani e choko osuru kuom johala. E romo mano bagie kadak ma madogo mar twak e moko kuom midhiero manenore kinde timo ohala, wach mar choko osuru kokalo lony manyasani obedo ka jo ohala okwayo duol machoko osuru mondo mi oyienegi mondo mi gichud matin tin kaluwore kod rach mar uso. Bende johala go kwayo tend kaunti no mondo mi omed ler ahinya e kuonde timo ohala mondo mi oket alwora margi makare kendo githir tuoche ma siko katuch. Ni bora mtuambie kwamba ni siku gani, ni tarehe gani, na kuna wenye wanafanya biashara ndogo ndogo, si kila mtu ako na hiyo eji ya biashara. Naona kama mnakuja kukata uzuru, afadhali yoe kuata kwa WhatsApp ama internet yote, kila mtu akuanduka anaarifiwa tarehe 10 tutakuia wewe utoe usuru wako. Sasa ile mama atajipanga, unajua hapo sasa hii economy imeenda chini kidogo. Sasa unjipange ujue hii situmii, hii ni ya kulipa kanju. Tunataka tupatiwe till ama automation ya revenue. Pesa inawekwa kwa akaunti ya serikali kupitia namba ambazo hawa wafanyabiashara wote watakuwa wako nayo. Na alafu wapatiwe ilani mapema. Kama ni biashara ya mwaka ikiwa imekaribia kuisha, wanatakana watoze ushuru, gari izunguke vile jana tumetangaza hii mkutano wenu, pia gari iwekwe mafuta itembee. Tunahamasisha kuwa wafanyabiashara wote wapate kujisajili kwanza. Wakijisajili inakuwa rahisi kwa sisi tukiwa na ile data yao. Yeye mfanyabiashara kwanza akiingia kwa system anajikuta yuko ndani. Na akijikuta yuko ndani, beginning of the year, yeye mwenyewe mfanyabiashara ana produce his own or her own invoice from the invoice that was supposed to be system based. Then invoice inamwambia kuwa atakana alipe lini. Then ikifika wakati kulipa, we expect huyo mtu awe amelipa. Bod ma sukari e pacho ka osingone jopur ni gibiro yudo sara margi e seche mowinjore kowuok kuom kembe sukari. Koloso e romo mano kelo kanyakla jokanyo e sekta ma sukari Afrika mangima, apisa maduong' mar bod ma sukari Jude Chesire owacho ni lokruok mano tim machiegni ni dhi konyo e duogo kwe ne jopur kod medo wacho ni sirikal oketo okenge makare matayo sekta no e yo makare. We have standardized can supply agreements which are anchored on the law. In our regulations, we have standard supply agreements which our millers are supposed to follow. And in the agreements, we have penalties when they delay in paying. We also have transparent pricing mechanisms. And we also enforce payment timelines where if the miller defaults, there is a percentage in which they are going to pay the farmers. We also have a structure for dispute resolution. The law has created a tribunal to handle any related issues regarding the sugar industry, and it's under the judiciary. In driving productivity, closing yield and efficiency gap, we've developed about 28 cane varieties. We also have encouraged our millers to also explore and get other varieties from other countries. We have a Kenya Sugar Research Institute that we mandated to do the research and also multiply the seed cane so that we are able to progress and increase our production. Jodak ma Ogenya e ward ma Kabonyo Kanyagwal oyudo fungruok bang' yudo kony mar chiemo e kinde ma midhiero mar oula medo kelo negi midhiero e gwenge ma kono. Kony nero ochwal kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda kokalo kuom maneja mare Seth Okumu kendo geto jodak ma 2,500 e kaunti ma Kisumu. Gwenge mochan chwal negi kony oting'o Nyakach, Nyando kod gwenge ma Kisumu East moseyudo midhiero mag ohula. Koloso e kinde mag pogo chiemo go, Ngire Tom Ojienda
nokwayo sirikal mondo mi okas gedo madak pi ma Koru Soin, kowacho ni tieko mar gedo makamano biro konyo duoko chien midhiero mar pi ohula mosebedo ka monjo jodak manyando kinde ka kinde. Ka chando gi higa ka higa, to ma ok en kony mokwongo ma Profesa Tom Ojiendo kelo ka. Higa mokalo ne wabiro ka gi mashinde kendo ne wakonyo kunyo dikes ma waloso ne gi area ni ma kawuono households mobedo affected gi pi obedo dok matin ahinya. To ma program wadwa timo sub county ma Kadibo, wadwa time Nyando, wadwa time Nyakach kendo wadwa time parts of Kisumu East mondo mi wakony jowa manyalo bedo ni masira mar pi nyocho chando. Koro en in total we target over 2,500 households e Kisumu County ma wan godo ma masira mar pi ni osebedo ka chando. To wakwayo kendo sirikal mamalo ni Koru Soin mano ningo be ni loso mondo mi okony ogeng' pigni. Wakwayo ni mondo mano miyo otime yo mapiyo. Ang'eyo ni senator wa ma Kisumu osetero motion e Senate kendo en gima ni at advanced stage mitemo losi kendo itemo ng'i kaka inyalo res godo mondo mi pi ma malo ula mathago jogi mondo dog piny. Jodak mar Rongai e kar chung' od bura ma Kajiado North okwedo gedo mag udi ma nengogi ogonyore kata affordable housing e lowo ma Nakil maromo eka 152. Giwacho ni doho ne ochungo chenro mar gedo no mar ute ma nengogi ogore ka chenro no itayo gi sirikal. Kata kamano giwacho ni chenro no dhi nyime ataro machik. Jodago bende oramo ni ok gibi pingo chenro mag dongruok ka gimedo ni lobno ero onego ti godo e gedo mag sikul kod kuonde mamoko mag tiegruok. Kitu very crucial kwa hii community yetu ni maisha ya vijana wetu, ni maisha ya watoto wetu wa generation to come. Kama affordable housing zitajengwa, ni vizuri viongozi watuambie the benefits that comes with affordable housing, the advantages and disadvantages, na wakitupatia mwelekeo tutakuwa tumeelewa na tutakuwa sawa. Ukiangalia hii shamba ni 152 acres. Hii shamba tayari kuna kesi iko kotini, iko court of appeal. Ni it's against of law that watu wanafanya nini? Wanafanya development na kikuwa na kesi kotini. Ya pili, ningeomba ya kwamba kuna case hapa High Court ambao tunaiendesha, na pia tunaona kwamba hiyo case ni kama hao watu wamefanya yani ni kama wanatumia kifua ili kufanya nini hiyo ujenzi. So sisi tunaomba ya kwamba ujenzi uweze kusimama. Riwruok makedo ne ratich oganda Amnesty International kod oganda jo Sudan ochiwo kwayo ne sirikal mar piny Kenya kod pinje ma oko mariwore kendo kwedo kweth mar RSF kod mano mar SAF kaka yo achiel mar chungo lweny madhi nyime Sudan. Gilne gilose kinde nyasi matimo rapar ne oganda jo Sudan mano wito ngimagi e lweny kod mago mane oroch rasichgi gi mago mano riembi e kuondegi mag dak. E kinde no bende giseo sirikal mamalo e wi wach mar ni ne oyiene kweth mar RSF buore pacho ka. Bende gimedo seo riwruok mawuok e pinje maoko kaluwore gi loso mana e wi lweny mantiere kind pinje mag Ukraine kod mano ma Iran kata Russia ka lweny ma Sudan to gilosie. To the warlords in Sudan, and we've also heard of Kenya giving refuge to RSF and other warlords from Sudan. Also, we are calling on the international community. We see the international community is speaking about Iran, we see the international community speaking about Ukraine, but nothing much is being done for Sudan. So again, we are using this opportunity to tell the international community to take a stand on Sudan and to ensure that peace is found in that country. And as Kenyans, we are asking our president to play a bigger role in enhancing peace in Sudan and to stop fueling the crisis that is ongoing in that country. Kenya is a second home, but it's not like real, let me say, home back there in Sudan. I wish to go back, and I hope that this ongoing conflict that continued for 3 years, will stop as soon as possible, because we have lives, we have families and homes there. We displaced and ended up as refugees here in Kenya. Imedo neno weche manyien mag migago kawuok e Ramogi TV. Wadhi yweyo mar ariyo ka waduogo wan gi mamoko.
Ira mara yok. Har mara roigo arienera madama. Olo munyagin kera. Olo munyagin kishu. Narasha yanga ingishu. Narasha rolo birole medar. Mero ragi yo anga yana nigijo. Mero ragi ro yo ge sidai. Endu munyana. Olo shola yo meloge ne ngringorun. Enda alanga idabash. Enda alendu yumet. Mera nare yanda imporo. Dial *811*337# to get Masai blessings. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka kuonge ng'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Piny mar Kenya oseyiero tim madhi piem e tuke mag Baseball 5 World Junior Championship Qualifiers mibiro bagi e piny Uganda giko madweni. Jotugo 16 oyier bang' timo maber e temruok manyo tim Rongai e lap mar Beacon of Hope Grounds. Maromo timbe 11 nokelo jotugi e temruok makamano ka kweth jotugo moyier bibet e kambi nyaka chop yaw sikunde. Bang'e no gibiro duogo e kambi kapok gichako safar madhi e piny ma Uganda ne tukego. Joloch e piem makamano e piny Uganda dhi chung' ne Afrika ma ugwe e piem mag Afrika. Bang'e no tim mar Kenya notieke thuolo mar 5 higa mokalo e laro simbo mar piny mangima manotimore Mexico. Kenya in the continent is leading the pack with other strong countries like Tunisia and South Africa and Ghana. But the team that we are getting today is a team that is going to define the strength of the country in the coming years. E weche mamoko ni tim mar Australia mar jok mamine mong'ere kaka Matildas ne obedo joloch e tuke mag FIFA Series bang' loyo Harambee Starlets gonde 2-0 e alap mar tuke manyayo. Gol mokwongo mar Australia nyolonegi gi jatugo mar Chelsea Women Sam Kerr, eka gol mar ariyo nyolonegi gi jatugo mar Everton Women Claire Wheeler, ma bende gocho ne Everton e piny mar Ingereza.
Tim mar Bayern Munich ma Germany odonje nus final mar UEFA Champions League bang' lo Real Madrid gonde 4-3 e tielo mar ariyo mar robo final. Gonde mag Bayern nolo gi jotugo Alphonso Davies, Luis Diaz, Harry Kane to gi Pavlovic. Eka gonde mag Madrid nolo gi Kylian Mbappe kod jatugo mar Arda Güler manolo gonde 2 kaeto bang'e ochamo kad makwar. E tugo machielo Arsenal nodhi amodhi